Riwruok mar weche chike mong'ere kaka Kituo cha Sheria omako bure doho matamo piny owacho mondo mi omed nengo mauta e kinde ma ibiro land nengo mauta dwene. E buchi Kituo cha Sheria oseo sirkal kuom dino ite ne pek mar ngima ma oganda jo Kenya kale kendo medo nengo mar mauta koting'o mag nyamburko mokalo Sh200, nengo mamalo moloyo sigana mar piny Kenya. Gikone jopiny biro medo kale matek poni doho kochiwo chik makumo sirkal medo nengo mauta thurka gino magikoni dhiro dongruok mar oganda jo Kenya. Ibiro nongedwane jatenda migawo mar teko Davis Chicher, duol mochung'ne gawo nengo teko e pachoka IPRA kod Attorney General ma pachoka Justin Muturi odwok penjo e wi gimomiyo nengo mauta osebedo kaidhe pachoka kata dibedni liekore ni nengo mwanduno osedok piny e chirni mag pinje maoko. Kwa mbele ni jatenda piny Kenya William Ruto opwodho chik mamulo